Moko kuom rawere manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag rawere pod dhi nyime kod thiedho adhonde dweche 2 tok ng'anyo manotimo tarik 25 dwe mar 6 higani. Rego koni giserem yudo yore mag konyruok tok magina manogogigo chungo chenro maggi mapile ka pile. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa ntiere kod ler. Clinton Dea ne en jatedo mane tiyo achiel kuom magawa madongo e chumba ma Nairobi. Sani osebedo pacho kuom dweche 3 ka onge kaka onyalo konyore kaluwore gi rem ma en go mano mar adhonde mag risasi mane ochwade bamne e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z. But naona tu bali inatoa maji na inatoa samusa, sasa sijui itakuwaje. Hospitali nilirudi nikaambiwa for clinic inafaa nikuwe na 1100. Sasa hiyo hata sina hata 1 bob. Ningefanya sasa ilibidi tu nirudi kwa sababu nilifikiria clinic bado nikienda napata ni bure venye ilikuwa. Ma bende chal Samuel Omondi. Jalmano golne magina biridir ng'i kama gina chiel to pod odong' e dende. Nilimanage kupata fare kurudi huko thinking that it will be free. Daktari aliniuliza ati ushalipa, nikamuuliza kulipa nini? Ati si umekuja check up? Yeah. Akaniambia tu hii Kenya sasa hakuna kitu ya bure. Otero wachiel kachiel nyaka kama ne otiyoe tich manyaka sani ok onyal timo. Girem kod late. Samuel ero nigi manegi sani ochung'. Nikikaa tu hivi mwili naanza tu kutetemeka. Kukiwa na baridi hata nivae sweater unasikia ndani, si ati hapa nje, unasikia baridi ndani ya bone mwili yote. Azin unatetemeka na umevaa sweater. Simwagike mbele ya watu ama isiharibu nguo. Launi emasani odong' kaka konyruok ne Mark Clinton mani kod rem kendo temo uma dhola manyaka sani medo mana bedo marach. For me I'm a professional chef. Nitibiwe kidonda ipone, niendelee na hustle yangu ya kila siku. Kuliko kukaa chini kila saa unapigia mtu simu ukimwambia nisaidie 100, nisaidie 50 bob, nisaidie nini. Ya unajua saa kama saa hiyo job ilishapotea hivyo. Kanaweza pata any job yenye naweza fanya na hii condition yangu. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.